kendo magi mabolu wikidhi migao moro nono ana wuon ne waloso gi Madam Anne Waiguru kinde go ne minister mar devolution to gima ne chandowa ne kinde go ne nitie pesa moko mane wawinjre gi Sweden ni omi Council of Governors watemo hombo jogi ni to yawa okuye ni jodong pinygi mondo gibed gi status machal mana kaka Anne Waiguru wachande direct funding mondo oketa county treasury pesa kowuok oko to chairman mar Council of Governors mana kaka ministers mawango to kod treasury CS nyalo ga sign gigo the account jogi spend nikech gima ne timre ni pesa ne wuok oko to donje ministry mar devolution ni to kose donje ministry mar devolution to minister amua minister nentie pesa manuwu kata America pesa ko nokawo higa chiel kapoko the county omiyo wach ma direct expenditure ni en wach masani onego ng'i mokwongo kaluwore gi golo ministry no koro ministry no onge omiyo koro penye to pesa moko mane the counties koluwo route mar Council of Governors ni your Council of Governors ibo tim ginadi to mana kaka wakili wacho ni pesa mag devolution onego mi devolution yawa ogin pesa mang'eny omiyo ka sirikal maduong' oketo pesa gi treasury to devolution to ng'e nitie jamichulo msara sani president osewacho ni weche mag kech matimre Kenya kae onego bed ni governance